Diere ma pod okwako kit somo manyien ma CBC opedhi odiochieng' mogik mar twak mar kawo pach oganda e wi chal ma CBC e pacho ka. Jagoro ma KUPPET e kaunti ma Nairobi ogolo paro mondo mi duok jopuonje tiegruok mabiro konyogi e puonjo kit somo manyien. Ka bende ogolo paro mondo junior sekondar obed kod jalup japuonj maduong', gino ma okwedi kod riwruok machielo mar NAT. Judith Omondi ni kod ler. Chenro mar kawo pach jopiny e wi lokruoge ma owinjo timie e sekta mar somo orumo ayanga ka Nairobi obedo kaunti ma ogik ma okawie paro. Ka oyangore ni pod nitie midhiero ma okwako kit somo manyien mar CBC, kendo ok jokanyo mag sekta ni te mamor kod chenro madhi nyime nyaka sani. Jagoro mar KUPPET e kaunti ma Nairobi Moses Owiti koni jopuonj pod onge lony makare e puonjo kit somo moko mag CBC, ahinya to mar creative arts and sports. There are certain subjects or learning areas that require a combination of efforts of different teachers, not what they were just trained on. And one that they have specifically identified is creative arts and sports. There is no one single teacher who can teach that. So staffing is required, but also look at how to solve the problem of those subjects that were merged, where training of such kind of specialties were not undertaken by the teachers who are already in the workforce or in service. Bende Owiti koni e kaunti ma Nairobi, skunde mag junior sekondar tin, ka bende nitie paro mondo mi skunde mag junior sekondar mi jalup jopuonj madongo mopogore gi mag skunde primar. We appreciate the integration of junior school and primary. In fact, it is coming out as comprehensive school, and we recognize that that is the direction it is taking. But in order to solve that dispute, is it possible to have a deputy head of institution who is managing the secondary section and a deputy head teacher who is managing the primary section, so that it is possible to identify what challenge exists? I can see the chair of KEPSHA rejecting that immediately, but I have said, is it possible? I place that before us to see how we can manage that. Kumachielo riwruok mar jopuonj mar NAT ma otelie kod Collins Oyu kaka jagoro maduong' chal ka gima odonji e dhaw kod riwruok mar KUPPET. Oyu kod ma okalo moko kuom ng'ur ma ochwal kod KUPPET, kata bed ni magi gin ng'ur ma kamoro nyalo kelo lokruok, ahinya to dhaw ma kinde ka kinde e kind jopuonj mag junior sekondar kod jopuonj madongo mag primar. My brother KUPPET, we have stories that are long gone, and those ones were sorted out. Let the heads of institutions design how to manage those institutions with the guidance of Teacher Service Commission and the Ministry of Education. Jatend migawo mar somo Migoso Gamba osingo mar timo lokruoge kendo bero sekta mar somo. We have discussed the promises and challenges of the competency-based education firsthand. We've been informed about some of the gaps that exist in learning infrastructure, the inadequate number of teachers, the inadequate number of laboratories, and the shortage of ICT equipment, among other issues. Despite all these challenges, we are encouraged by the commitment of our teachers, the resilience of our learners, and the support from parents and community leaders. The ministry will continue with programs to improve the situation in all our schools. Kit somo mar CBC go kang higa manyien kendo chako ayanga somo mar senior sekondar. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi kanyo bokaw godo hiyo mokwongo, kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth